Archbishop Ogonyongede wacho ni bil makamano biro kelo konyruok mathoth ne jo Kenya moriwo wechego eko mag dongruok kod riwruok kanyakla e kind jo Kenya duto. Ojiwo senators bende mar mondo mi okal bil makamano kabiro chopo juma mabiro. Komachielo okwayo jodak ma Kisumo kanyakla koda Nyanza mangima mondo obi orwak ker ma pacho kendi moluor Uhuru Kenyatta gi kwe e kindego eko mag nyasi mar Madaraka. Kabine nyasi mar Madaraka ichano bagi e boma ma Kisumo kabiro chopo chieng' tarik 1 mar dwe mar auchiel mar higani. Ni wago erokamano ahinya ne jo parliament. Nyegi go kura gi chuny achiel kaw gideo ni eno e party mane. Tieni wakaw Kenya ma Kenya waketo nyime. Onego waket nyime Kenya nyime moloyo keto weche wawegi nyime. Ema miago erokamano nyene jo siasa opogore mamoko be kwange e winjruok kaka achiel to giyie go kura mar BBI mokalo kaka interne jo MCA interne okale counties ma wagi te 43 to kendo kanyo bire parliament okadhe. Koro wakwayo senators te manie ot mamalo nigi yie gi kal BBI kao gichandre ni gigoyo kura ni mondo obed amended ko kadhe gikadhe mondo kosekale to hao dhi nyim president kosechipe nyim president okele jo piny to wan ko kele kuomwa wabiro go kura gi chuny achiel ma gima nyalo kadho tame kadho oge ke jo piny madwaro mondo mabedie nikech lweny oolowa higa bang' higni abi ketimo yiero to ne lweji bete kendo ji tho ma wan waseneno malit moloyo ile Victoria kae. Kwayo kuom ng'wono ma Nyasaye ni ok onego wanyis chuny mar dhao, ok onego chuny mar lweny, ok onego wanyis gimoro mosetimore marach e town ka. To warwak president gi sironyo gi mor mang'eny nikech president Nyasaye kele ka gik momiyo to biro yawo project mang'eny mar Mamboleo International Conference Center o International Sports Ground ma en gim ochak Jomo Kenyatta International Complex. Kore momiyo kendo ibiro yawo Uhuru Market kendo ibiro yawo project moko mang'eny e town kae. Ta wakwayo kuom ng'wono ma Nyasaye ni kik wanyis chuny moro mar fuwo nikech kwa timo koko to wabiro geng'o ne joma dwa kelo mwandu gi e Kisumo ka. Giko ni Kisumo ka monego kelie mwandu nikech en kar lweny, en kar dhao. Omiyo akwayo jo Kanyanam ni kanyalore to chieng' tarik 1 ma president biro ka wabed gi mor makende mapok one kwa miel ni president kendo kwa wero wer mabecho nyako wuogo dhi ka wan gi rach mamwaneno rach wana los bang'e chien to ke nyim wendo iwuoyo kuome gi mor to kata nyako be kedwa mdi kende ibiro ng'ama mor eka nyako biro idago to ka en lweny ma ng'ato neno ka ng'ama ger ma ok anya dago. Omiyo kuom ng'wono ma Nyasaye wakwayo mondo kanyole to gimino ni koko kik bedie warwak president gi mor mang'eny wanyise mor mang'eny to chandruok duto mwaseneno gi ber mwaseneno e town ka rach mwaseneno e town ka kik wawuoye chieng'no kik ng'ato konyre kodwa ni miwa pesa mondo madh kong'o mondo wabwago koko. Akwayo kuom ng'wono ma Nyasaye gima kamano kik timre e nyathi jaluo adier manyuol e piny luo Nyanza ka. Wakwayi kuom ng'wono ma Nyasaye ni kik iyie gima kamano timre e ngimani. Warwak president gi kwe maduong'. Mano e kwayona kaka jadolo.